Ogimore nyikwara mogiro kama na nyakum ketera mogi TV kaneno ka Nyasaye yien wachopo chenro maro imore sani saa 3 ka wantiere ka gi Belinda Dhiambo Nyargema kala kaka jaloko marwa. Bang'e tang' nwago mbaka e buch jopiny, wagodhi go mbaka Kisumu to gi dala ma Homa Bay. Kisumu adhi go mbaka gi Zablon Awange, en jagoro mar Kupet Kisumu. To ka donjo dala mar Homa Bay to Ali Abich dhi go mbaka gi Steven Yogo, men jagoro mar Kupet Homa Bay. To gi Moses Nyambere, men jagoro mar riwruog jonyuol Homa Bay kanyo. Gima dhi go mbaka en nitiere itungni moro Kupet ka. Nitie joma wacho ni ng'anyo pok orumo, jagoro maduong' to nosewacho ni ng'anyo rumo. Nitiere kumoko kuom gima be wacho ni ok giyie gi wach mar chungo ng'anyo no. Koro wabro penjo gi ni to en wach mane. Kupet barore koso oyo to jonyuol to koro tim nang'o nikech nyithindo ka ni e sikul to joma puonjo gi ok mor. Be giyudo puonj makare badie? Mane mbaka mang'no go e buch jopiny. Midwa er winjo pachi 2-3-6-0-0 mane kaka inyalo yudo wan to kaka pile nyinga Trevor Ombija. Jandingo panga jonyakachi deno Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Magi weche manyien ma wan ko. We have commissions that are way above what should have been deducted. Janon buge omenda mag sirikal koro yango ni jotend counties moko fwenyo riekni mag lal kod bath omenda ma ichoko kaka osuru e counties go. We have given them notice of 21 days. And that will down tools, no doubt, because that is what is available to us. Jotije sirikende mag county obwogo ng'anyo bang' ndalo 21 ka giywago meto mar osara. Kilomita 2 kende to tho gi nyathine. I'm losing two members of my family. Sirikal koyie to mondo mi olos ndara nikech ndara ne tieko ji. Anyuond ji manyotho e masira mar ndara Muhoroni nigi lit ka ji ma otonye masira no to kwayo sirikal mondo losnegi ndara no obed makare. Janon buge mag sirikal Nancy Gathungu oyango ni tend counties osebedo ka chiwo kwan mapiny mag omenda ma ginyalo choko kaka yo mar kwalo omenda modong'. Gathungu lero ni chenro makamano itimo kuom gwelo kembe mag ji giwegi mar choko osuru e counties go. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, Gathungu nyiso komiti mar Senate ni governors bende ochugo account mag bengi mohewo 300 gino menyalo tigo de kwalo pes jopiny. Janon buge mag piny owacho Nancy Gathungu oyango chenro mogor malong'o mar kwalo omenda mag jopiny kod sirikal mag counties. E nyim komiti mar od bura mar Senate, Gathungu oyango ni tend counties 47 osebedo ka chiwo kwan mapiny mag omenda maginyalo choko kaka osuru kaka yo mar lal kod omenda mamoko. And you've seen probably in some of my reports that I'm now questioning the amount that the service providers are indicating as revenue raised for the entities. Because in there you have systems that we are sometimes told had some downtime. And you know that downtime revenue was still being collected. Or we have commissions that are way above what should have been deducted. And sometimes it comes out because there's underestimation of the revenue. So it's an area we are looking at with my data science team. Governors bende oyudore ni osebedo kamiyo kembe mag ji giwegi orak mar choko negi osuru e chenro machielo mar keto omenda mamoko e ofuko margi. Some of these service providers are a bit reluctant to share their information, but we are saying if you have been hired or recruited or procured to provide these services, then that system you're using to collect revenue should be under public scrutiny because you're collecting revenue for public services and these are public funds. Komitino ma otelne kod Senator ma Vihiga Godfrey Otsorsi bende onyis kod Nancy Gathungu ni gope makor gilach mibandho sirikal mag counties en yo machielo mar mayo jopiny omenda. Gathungu wacho ni kata odoko ni omenda makamago osebedo kaleo, counties duto gikone to yudo pok margi mar omenda egiko hik omwom. So they should not say they have pending bills that has been pending for the last 2, 3, 4, 5 years. Because do you have any outstanding funding for counties for 2023, 22-23? We don't. Maybe we have to for 23-24. When we top up or we add up all the pending bills for all the counties, does it amount to the billions that are yet to be released for the last quarter? I think it's a brilliant concept that we must now start considering pending bills as part of debt to the extent that it should be a first charge to counties. Damo Lekina had actually brought a motion in the House that had passed
that wants to ensure that counties do deal with the issue of pending bills for once and for all. Gadhungu medo wacho ni okang' mar counties bedo gi accounts mag bengi mokalo 10 nyalo bedo rot machielo mar tiyo marach kod omenda mag jopiny. We should minimize bank accounts. We should have 1 or 2 revenue accounts, their expenditure accounts. We don't need 300. First of all, you lose track. You put money there. Sometimes you forget that there's money there, and then you come and in some of my reports, you'll see where there's reallocations from this account to another account. A report mare, jachan budget maduong' mar sirikal Margaret Nyakango ne oywago moko kuom counties man kod accounts mag bengi mohewo 300 kaka county ma Nairobi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jotije mag sirikal mamalo koro nyalo buonjo bang' yudo meto mar osara. E ote mochuo kogno kod jagoro mongirore migawo mar jotije piny owacho Amos Gadesha, jotije go bende dhi yudo balang' mag chulo ute magidakie. Magi timore kinde ma jotije sirikal nyobuogo bago ng'anyo pacho ka endi kaponi onge meto mar osara. Walter Nyambaga miwa ler mar wachni. Otende kod ogirimiti mar chulo jotije mar sirikal e tero mar 2 e kidieny mar jotije sirikal machamo osara mapiny mogik mar silings 16,910 biro dhi dala ka buonja dua bang' yudo meto mar osara nyaka silings 18,250. Jogo ma yudo osara ma silings 19,220 e dwe koro dhi yudo silings 20,560 kochakore dwe mar 7 mar higani. E winjruok mochopi kind migawo mochung' ne jotije sirikal motelne kod Justin Muturi to kod riwruok mar jotije mag piny owacho pacho ka, jotije sirikal mosebedo ka yudo silings 23,700 bende koro nyaka buonji. E kidieny mamalo, meto mar osara bende oneno ka jok mamudo osara mar silings 102,860 e dwe ka dwe koro dhi yudo meto mar osara machopo siling 105,570 to mayudo osara ma siling 125,630 bende dhi njejore kod osara ma siling 127,340 e dwe ka dwe e bengi margi. Tielo mokwongo mar ogirimiti no ibiro ketie tim kendo idhi duok chien kowuok e dwe mar 7 mar higani. We have been engaged both with the Salaries and Remuneration Commission and the Public Service Commission and the National Treasury. The National Treasury has agreed to provide resources for the payment of civil servant salaries as per the terms contained in the collective bargaining agreement. Today, I want to announce officially that the threat to go on strike is fully discarded because our interest and the reason why we were calling the strike has been fully fulfilled. I want to appeal to all civil servants that let them now from today consider the CBA fully implemented. Winjruok mar jotije sirikal bende giwinjore ni meto mar balang' mar chulo ot e kidieny mokwongo mar girup mar T gidhi yudo maromo silings 80,000 to mano mar S dhi yudo 60,000 kamano mar R dhi yudo siling 50,000 to mago modak oko mar Nairobi noyude kind silings 80,000, 60,000 to kod 50,000 ahinya e dwe ka dwe. Jotije manie kidieny mar C, D to kod E dhi yudo chakre siling 3,700, 4,400 kod 500 ma koro weyo ka riwruok mar jotije sirikal koro wito oko chenro mar bago ng'anyo mane gichano. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Seche ma mano timore to riwruok mar jotije piny owacho mag counties ma pacho ka endi to chiwo ndalo 21 ne piny owacho mag counties mondo mi oketgi e tim winjruok mar meto mar osachgi. Ka ok kamano to gibiro bago ng'anyo e counties duto ma pacho kae. Kokalo kuom jagoro mar riwruogno Robert Duba, jotije go wacho ni jotije mag counties osebedo ka kadhe akwede e kinde ma jotije mag sirikal mamalo to imedo manosara. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Solidarity forever. E kinde ma weche mag ng'anyo koro kwako pacho ka, riwruok jotije counties bende koro lando bago ng'anyo ka gidwaro meto mar osara. Nobody will go on strike for leisure or take to the streets to demonstrate and face security. We don't need it. We have tried to hold ourselves back. We are used to hard labor.
Under the old system, even now, the situation hasn't improved much. In the old system, we have been going without salaries for months. Kotwak gi jofwambo chieng' tich adek, riwruok jotije counties ma pachoka kokalo kuom jagoro margi Rob Duba omiyo piny owacho mag counties ndalo 21 mar kete tim winjruok mar meto mar osara ne jotije counties to kao kamano ibiro chungo tije magie counties kendo bago ng'anyo. We have given them notice of 21 days. And that will down tools, no doubt, because that is what is available to us. We have reached everywhere. Even those who have been advised by His Excellency to work on this thing are not responding. In that demand, the delayed salaries must also stop. Hata ukinilipa kitu kiwango fulani, kiwango dogo aje, unilipe wakati inafaa. Sheria inasema by 5th of the following month. Employment law is clear. Jotije go wacho ni jotije mag piny owacho mamalo sani koro imedo sara ka gin to gikalo ya kwede kendo ng'at madeo gi onge. SRC reviewed, directed or advised review of salaries to cover for cost of living and inflation. They are on their third phase. In none of those phases, they advised inclusion of county governments. What we are saying is we can't go on like that. Whenever there is a welfare consideration for public servants, county workers are left out. What's the rationale? We are unable to understand this. Giseo sirikand William Ruto kuom rem chopo singo mar tingo jogo man piny mondo mi obed malo kokalo kuom chenro mar bottom up economic agenda mane osingo ne jopiny ka jotije counties kama oting'o joywecho, joneg mach, derepe, jopuonj nasari, jochok taka, jochok osuru kod mamoko dhi mbele gi dago ngima marach kaluwore gi osara matin ma ichulogi. This sector covers what we call the hustlers in this republic. It's not somebody coming from a helicopter, landing and then saying he's a hustler. No. Real hustlers in this republic. We have sewerage and blockers. Sewerage, they go in with their gloves, with hoods. Some of them don't even come out alive. Not the same person that went down. Roads, street light fixtures. So there's somebody somewhere who is calculating to frustrate the working life of county government workers. Gidwaro mondo mikete tim winjruok mar meto mar osarano to kao kamano ok gibedo nje tich bang' ndalo 21 mabiro. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto kanyakla kod jalar kom tend riwruok mag pinje Afrika Raila Odinga otimo romo kod jotend pinje 6 mag Afrika kendo lombogi mondo gisir Raila Odinga ne lemo mar AUC. Ruto kod Raila masani ni e piny mar China otiyo kod romo makelo kanyakla jotend pinje mag Afrika matimore piny China masani mar seto ombulu ne Odinga. Walter Nyambaga miyo ler mar wachni. Bang' mole bomba duong' ma Beijing e piny China, romo mokelo kanyakla jotend pinje mag Afrika moingo 50. Ka ema jatend piny Kenya William Ruto kod jalar kom kuku mar tend riwruok mar pinje mag Afrika AUC Raila Odinga obedie kod romo kod jotend pinje mag Afrika mar temo lombogi mar siro Odinga. His Excellency the President and Mr. Odinga have met already 7 different heads of state. Ruto kod Odinga odolo twak madundo kod jatend piny Zambia Hakainde Hichilema ma en jakom riwruok mar COMESA kendo lombe mondo siro Odinga ne lemo mar AUC. This forum, the Forum on China-Africa, affords Honorable Odinga an opportunity to dive deeply into the critical issues that tie our 2 continents together. These forums also afford Mr. Odinga an opportunity to interact with heads of states who are actually the voters. E picha manyiso kit moro mar bilo mbaka kod jatend piny William Ruto to kod mano mar Chad Mahamat Idris Deby kagiyogore kod moro mbele Odinga kanyakla kod Musalia Mudavadi kama duong' en yudo mbulu mar Chad ma wuod pinye Musa Faki wuok e lemo Odinga mwonyo ne olao. Ogai mar ODM Raila Odinga bende oten kod William Ruto kage gwonyo jatend piny Guinea Bissau General Omar Sissoko Embalo mondo sir Odinga ne lemo mar AUC ka Odinga
singore uchumi mar alwora mar Afrika. The idea or the proposition that there is a francophone anglophone divide in this election and that divide is controlling is a fallacy, because as a matter of fact, Mr. Odinga's bid is receiving enormous support from quite a number of so-called francophone-speaking countries. Jatend piny Rwanda Paul Kagame mayande okochopo boma maduong' ma Nairobi chieng' sidho Odinga bende onagni agola moro kendo lombe kod lwache wi kuche ne Odinga. Achiel kuom magawa Odinga jote twako bidhi kind jatend piny Togo Faure Ezozimna kod nyawadgi ma piny Mali Assimi Goita kendo kwae mar siro Raila Odinga ne lemo mar AUC. Honorable Odinga will be attending critical sessions of the forum, including the banquets that President Xi is hosting for his guests from Africa. William Ruto kod Raila Odinga bende odhungo twako jatend piny Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso. Twak margi mabiro mana bang' juma achiel toka Odinga ne limo piny DRC mar seto ombulu kuom Felix Antonio Tshisekedi mar DRC. It is incumbent upon him to understand the nature of this partnership and to appreciate the different players within the ecosystem. Mabire kinde ma jagoro mongirore migawo mar weche ma ok Dr. Koris Ing'wei uchiwo ler ne jalar kom mar tend kuku mar riwruok mag pinje mag Afrika Raila Odinga oriwore kod jatend piny William Ruto e limbe mare China mar yudo thuolo mar loso kod jotend pinje mag Afrika mondo miye sir makende motelo ne yiero mar AUC higa manyien. Yiero mochan time dwe mar 2 mar higa manyien kama jotend pinje joluto ombulu mongirore. Jatend piny William Ruto gudo jotend pinje go mar choko ombulu ne Raila Odinga bang' dembo Odinga kachiel nyaka boma maduong' ma Beijing, China. Walter Nyabaga, Ramogi TV. Kwa kanyo ni lit kod kuyo koro mako familia mag jogo manyoro nyoyudo masira mar ndara mokelo tho mar ji 10 apaya mar Kapsitet kochomo Kisumu. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo ne olimo hospital mar St. Vincent Muroni kuma ne olose gi anyuola mag ji ma owito ngimagi to kod ji manyotony masirano. Rombe mag lit kod kuyo okwako kar kano ringre ma St. Vincent Our Lady of Mercy e Muroni. Picha ma kanyuola mopogore koyuro mar limo ringre joheragi mane owito ngimagi e masira mar apaya odiochieng' manyoro. Anyuola mar dichuo mane owito jaode kod nyargi ma jahigni 17 mane ikowo skul koni en wach moweyogi kod fuok maduong' kaluwore kod tho mapoya mar joheragi ariyogo. Nyamera tero nyathi skul oidho gari Moroni kilomita 2 kende to tho gi nyathine. I lose two members of my family. I'm so saddened. Pekna Nyasaye makoro ketone. Anyuola machielo manyargi bende ne owito ngimane kadok skul e kar tiegruok ma Ugunja e Siaya kanyakla kod nyathine ma jadweche 9 mane otony e lak tho yango lit makoro gin go kagikoni gidong' kod kiondko gi koyo matamre gi nono. Nyang'e ni koro dhi tieko piny mondo mi abede kata ka koro manyo kibarua. Nyasaye koro kawe owena nyathi matin nyathi ma jadweche 9. En masira mane weyo kanyuola mamoko mopogore bende ne ok nyal pando lit makoro ogoyonegi tach e dhod chunygi kaluwore kod tho jogegi apoya e apaya. An Chilia otieno manyocho konya seche moko kang'ise yura moko kata gi school fee wadong' ni wan kama kaka wadong' ni kaka wadong'. Komachielo e wod jomachuo e kar yudo thieth ma St. Vincent de Paul Mission wayudo manamba mar matatu no mane en achiel kuom ji 3 mane otony e lak masirano olero kaka masirano nojukogi. Lori aneno ka biro gi speed but lose control tapo ka wang'o olal gi kanyo tapo ka odonjo e gari mogowa Nissan kane wan wadhi Kisumu. Rutoke no kange gimora mara madhi mbele apoka an hospital ka. Gikwayo piny owacho mondo kaw ndamo mapiyo mar loso apaya ma Awasi nyaka Muroni koluwo Kapsitet Bangla nyaka Kisumu magiwacho ni masira otimo enewa. Sirikal
Kuyie to mondo mi olos ndara nikech ndara ne tieko ji. Ok wang'eyo ni sirikal dwa ni mondo ji adi mondo tho eka gibi gilosnwa yo. To waparo ni joma osethogo oromo. Yono rach, timo bugni mang'eny, kuonde moko be pi okadhe, kelo mtaro. Jatij osiptal ma St Vincent de Paul Mission yango ni ne giyudo ringre ji 9 mane owito ngimagi e masirano. 8 kuomgi oseyangi, achiel podi, jogo mane ohinyore ne giyudo 4, achiel kuom ji 2 mane ngimagi ni kuma rach ne owito ngimane yo kilawo kode thieth Jaramogi Kisumu. We received 4 patients. One of them was a baby, 9 months old. Then the rest, we received 9 bodies in our morgue. 4 of them were females, 5 of them were male. So far, 8 have been identified, 1 has not been identified. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Moroni, Kisumu County. Watimo musa ahinya samoro bungeni wan we kaka jolendo walando gimotimore ot wuon kaka koro sani ma otimore mane odwa wuon Ruth Akinyo Sano men minwa monyuola wacho ni mus makende ne brother in law Mr. Bell and family joka Goya the entire Oyare generation Nyasaye mondo bed nu jo ocho chutho. Watimo musa ahinya kwa kanyo ni ng'ata achiel owito ngimane bang' oula mapek mokel kod koth ywere molal odhiambo manyoro e boma ma Nakuru. Tendo bila Manakuru Omar Ali men DCC Manakuru yango ni jalno nyo en jadolo kendo nyo temo ng'ado oula kod apiko kapok pek mar oula omuome kendo moywere. Omar wacho ni giseketo arita kwe apaya Manakuru Eldoret kama pija muomogo mar temo gayo midhiero maket kod mano joneno to wacho ni ji nyo temo bende reso jadolo no to kata kamano pek mar oula no muomogi. Alipata ajali jana alipokuwa anatoka kazini Ngata, na tulifahamishwa kutoka WhatsApp group yenye tuliona picha ya pikipiki yenye alikuwa nayo. Nikakuja na watu wa nyumbani huko tukampata kama ameshaaga. Mvua ilinyesha kubwa sana jana jioni na kulikuwa na mafuriko almost all parts ya Nakuru West, na kulikuwa na mtu mmoja ambaye alibebwa na maji akiwa na pikipiki yake. Tulipata pikipiki wakati wa jioni na pia tumeweza kuretrieve the body. Wadhi yo moro machuo kuodugo to wadhi go mbaka kende buch jopiny ka indi aneno ka Kisumo kanyo dala ma Kisumo Zablon Awange jagoro ma Kupet mag Kisumo nitiere kanyo ikore moro mondo mwago mbaka kwa Kisumo to achomo Homa Bay bende Ali Abich obedo piny gi Steven Yogo men jagoro Kupet Homa Bay to gi Moses Nyambere men jagoro mar riwruog jonyuol Homa Bay. Wadhi go kod gi mbaka kiteka ka ginno mondo mwinja ni to Kupet ochung kanyi gi yie gi wach mar ni mondo ng'anyo chungi koso yo nitiere mutni more gi kanyo mabe magima makamu wacho ka indi jopuonje mag secondary odoge class secretary mar Kupet loso negi pesa. Kamano makamu bende medo wacho ni bishobe ma Nyanza te mondo lemne jakom mondo yud chairman mar AU to kom mar party leader mar ODM oklar mano dong ne ji morengo. Mano makamu kendala mar Kisumo kanyi ndo aneno ka indi ka architect Evans Asiyo wacho ni Trevor Mus makende ne oganda mano yudo masira Muoroni. Mano architect Evans Asiyo kama na hinya wadhi yo moro machuo kudugo to podon weche moko matin mwadhi go mbaka ne kaso koro wadhi e buch jopiny kidhi mabor ahinya. Tuambie kwa majina unaitwa nani? Anchep 9. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanyanga biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Mimi ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza. Pale job So pia mamode wengine ni mapilot huko. 1.2 million na una plans gani na hii mkwanjez mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulize. Congratulations to Anmanze. Na nikiwaambia aviator ndio form.
kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Avieta on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Okonyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato, mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' ngeso chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Piny owacho mar kaunti ma Migori oyawo osiptende 18 manyien mosebedo ka okwamo kuom higni buora. Yepo mar osiptendego koro igeno ni dhi konyo e bero chenro mag thieth e kaunti ma Migori. George Juma miyowa ler mar wachni. Osiptende gi ma iyawo maromo 18 gin moko kuom osiptende 31 ma osebedo kok tie kaunti ma Migori kuom higni buora. Yepo mar osiptende gi kata dispensary igeno ne dhi kelo fuong'ruok ne oganda e kaunti ma Migori ma osebedo kautho ndam mathoth kamanyo thieth. Kama mkaaji wa Wangira nilikuwa naenda Taragei sababu ndo nilikuwa naona ni karibu kidogo kuliko Ntimaru na ilikuwa inanigharimu pesa kuenda 100 kurudi 100. Lakini hasa hapa karibu ni kufika tu karibu na tibiwa, na tunaomba pia madaktari wamekuja hapa watusaidie hata kama ni weekends, hata kama ni usiku. Hatulikuwa unapata mama ako mjamzito, lakini ukimwambia aende kliniki anakuambia kutoka hapa mpaka Taragei ni mbali, ama atoke hapa aende Ntimaru ni mbali. Lipot manogorwogno mar thieth e piny mangima, The World Health Organization yango ni bor mar kuonde ma oganda yudo thieth gin moko kuom midhiero mamiyo oganda koro ok bed kod yot e yudo thieth e seche mowinjore. Ka oriw kod osiptende manyien bende koro yawo 18 gi, kaunti ma Migori nyaka sani nitiere kod osiptendego mag piny owacho maromo 178. Tulikuwa tunaendea madawa machanjo huko Taragei na kutoka Wangira hadi Taragei ni shilingi 100. Tend migawo mar thieth e kaunti ma Migori yango ni kuom osiptende 18 bende koro yawgi. Piny owacho mar kaunti ma Migori otiyo kod omenda maromo milion 18 e nyiewo masinde kaachiel kod yedhe ma idhi tigo e chiwo thieth. Tend kaunti ma Migori ka otele kod gavana ma Migori Ochilo Ayacko ma bende otele chenro mar yawo kuonde thiethgi wach ni moko kuom utegi mag thieth osebedo kokwamo ka ochak higa mar 2014 nikech moko ok ne otiek gero, ka moko bende osebedo ka onge kod gige chiwo thieth kaachiel kod jochiw thieth. Ochilo ne piny owacho mar dhi neno ni wechego mag thieth kodhi nyime e osiptende duto mag piny owacho e kaunti ma Migori, ka bende chiwo siem ne jochiw thieth makoro yule tich. All treatment relating to kina mama tuiweke kipaumbele. THVs, we are proud of you and starting this financial year tahakikisha marupurupu yenyu mnaipata in a time. Apisa maduong' e migawo mar thieth e kaunti ma Migori Mabel Chanzu wacho ni lek margi en mane ni koro oganda obedo kod yot mar yudo thieth e osiptende machiegni kodgi. So the people will be getting access in time. We've started MCH services already. Tend kaunti ma Migori wacho ni osiptende moko 13 mapok oyaw gidhi yawo e iko omenda manyien bang' ka gisenyiewo gige madwarore mag chiwo thieth kaachiel kod ndiko jochiw thieth. George Juma, Ramogi TV, Migori. Japuonjre moro mar mbalariany e kaunti ma Homa Bay e jaloch mar tugo mar Jipange na Viusasa bang' loyo siling milion 1 e jumani. Lydia Kinyi Otieno ma jahigni 22 ma en japuonjre mar mbalariany ma Catholic University e jaloch ma hike ni piny mogik moseyudo loch ma kamano. Lydia wacho ni odhi tiyo gi pesano e siro sombe kod yawo ohala machielo be. Komachielo, Lydia Nyaboke mawuok Kisii bende ne oyudo loch mar siling 50,000 loch mar tugo ma pile ka pile.
Okay, I'll clear my school fee first and then I'll invest somewhere kabiashara kidogo because next year namaliza next year, so nitaanza kuhangaika huko, so I'll have something ya kuanzia. Naambia watu wake Kisi wacheze na wake washindi kama mimi. Wow. Samson Ojuka noloyo medila mar silver bang tieko thuolo mar ariyo tugo mar long jump korka joma yawuoyi e piem mag joma odak gi ng'ol madhi nyime e boma